Majwang' tim mar Denmark FC e joloch tielo mar abich mag tuke Shabiki Rashid Abdalla Super Cup bang' loyo tim mar Dumna FC e finals mane obagi e kaunti ma Kwale. Denmark FC nolo tim mar Dumna FC gonde 3-2 kokalo e opich achoma bang' tugo norumo amodhi gol 1-1 e dakika mar 90. Denmark FC bedo tim mokwongo loyo tielo 3 mag tukegi kendo yudo mich mar omenda maromo siling milion 2 ka Dumna FC manotieko e thuolo mar 2 nodhi dala gi omenda maromo siling milion 1 kanowuok gi jofwambo Abdi Wako man achiel kuom apisa e kambi mag Shabiki.com olero ni kambi mar Shabiki.com biro dhi nyime gi siro tukegi kaka achiel kuom yore mag siro mich mag rawere. Manake uwanja huu wa Kwale Stadium kama unavyojulikana unabeba 10,000, umefurika mpaka wengine wakapewa nafasi ya kukaa chini kutazama mechi. Hii inaonyesha kwamba jamii imependa kile ambacho kimeendelea kuanzia mwezi wa 8 mpaka leo hii. Hii ni kusema kwamba shabiki ameridhika na mchango ambao shabiki wameweza kuuleta, kwa sababu wanakuja hapa kwa wingi, kwa sababu wanajua kuna watu wanathamini vipaji vyao. Kwa hiyo ni kutoa shukrani za dhati sana kwa Shabiki.com. On behalf of Shabiki.com, we just want to say how we are very proud of the Rashid Abdalla and how successful. We are very happy that the tournament was successful, and congratulations to the winners, to those who didn't win. Don't worry, there's always a next time, and this is your chance to just work harder so that you win.